Ineno kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Jalup jatend duond burano mano mar ODM migosi Abdul Somad Sharif Nasir mabende en jalup migosi Oburu Odinga e telo machielo medo kwa jopiny gweng' mag Nam Chumbi kod pacho kani mangima mondo mi oyie neno chuko. Hawakufariki wakati Ruto peke yake alikuwa rais. Hata marais walopita watu waliweza kufariki kwa sababu ya msimamo wa ODM. Baba Raila Amolo Odinga tulipokuwa tuna sign 10-point agenda, la kwanza tulikubaliana ya kuwa hakuna mazungumzo. Mimi nikushukuru hawa wabunge waliipitisha hii katika bajeti. Sasa wengine wanaona ya kuwa nafanyika na bado wanakejeli. Yaani nyinyi mnakejeli mpaka yule ambaye kwamba aliyefariki. Wakati moko medo chualo chino mag hala pacho kam kinyanjo wacho ni mani koro semiyo weche mag hala bedo mayot kama kendo wacho ni medo kelo dongruok mopogore bedo mayot kama kendo wacho ni medo kelo dongruok mopogore e sekta no mano mar ohala e kind Kenya kod pinygo moluore moloto mago mowuok e Afrika. Wach moko molero of this re-engagement, both in terms of tourism and investors. So as we continue to look at other areas in which we can be able to streamline so as to give more confidence to the business. 1,000 students attend world-class schools every day. And every day more than 35,000 people come to work to study and do business here. Kenya has embraced the model through its special economic zones. And SEZs are far more than tax incentives. The platforms andiko kaka jogo mulu kachi kod neno ni jok maonge kod opande onyandi kama miyo ka opande mondo megindikre e biro goyo kura ka yier maduong' pok ochopo. No ka kwano maken moro wacho ni ma e okang' mabende gibiro duoko dero kamano ten piny wacho masani kamano kwayo gani mana imbuno mar Kenya mondo mi onyal chung' motegno kod jatend piny wacho William Ruto mondo mi gisire e tielo mar ariyo e yiero ma higa. Hao ni rais tutaenda tuombe, hao ni rais tutaenda tuombe, tumepigia Raila Amolo Odinga kura mara 5. Bahati mbaya Raila Amolo Odinga kura mara 5. Bahati mbaya hakufa. Next year in August next year, we still have more than 1 year to go. Wachelo bende ni seneta machon man ma West Pokot migosi Samuel Pogishio bende koruok oko mar kwedo josiasa kowacho ni gisebedo ka korutiyo kai kod ojende timo timbego mag njore e pacho kan gima bende kowacho ni kidek biro nyuolo sigu e kind oganda. Pogishio wacho ni mani en timo bende koro kono bende dhi nyime gi sane kama no wacho ni timo osebedo ka koro nenre kama josiasa tiyo kai kod ojendego e timo tim makamago ok en gino makare kowacho ni ber ka koro ojende ilosnegi thuolo mag tije to the people. By now, you should have seen goons around me. You should have seen people around me. Because the people who go with goons are not safe themselves. They are not confident in themselves. You know. By the way, if you buy your way to lead, instead of doing development, money is from the Women's Fund instead of doing development, and that's the money is being splashed. And of course, if you have corruption money, you will splash. If you have money from your own sources, if you have money from sweat, like me, you'll not splash money unnecessarily. It means you have money which is called, you don't know how the money came to you, or you know it through corruption, or you stole the money. You can splash it as you want. Erokochelo bende kaka siasa medo gidre thurkani kochomo yiero migno manyien e kaka kor jo siasa mopogore bende medo ka ochung' margi e kindego manyime. Watu wote sisi wote tuliondokea hiyo wheelbarrow. Na hakuna tatizo hapo. Tokea hiyo wheelbarrow. Na hakuna tatizo hapo. So the decision we are making is not about whether to support wheelbarrow or not or where. That decision we made it long time ago. Mopogore kod mano bende ni jar burano mano Masuna West migosi Peter Masara ogolo kwane telo no mathurkani mondo mi yie onyal chugo thuologo mago mag tije ne ojende mosetieko sombgi kaka achiel kuom yore mago mag miyogi yuto makinde ka so that many can be captured. On the issue of insecurity,
We want to say that our young men and women should not be condemned to be thieves. Some of them are very innocent, and the few who are bringing insecurity want. Mikai Martha Karua to koda Dr. Fred Matiang'i. Jotelo go wacho ni nyaka chop sani jopiny osebedo ka chandre to kata kamano jotelo mantie timo rach kod omenda jopiny kaka roge wacho ni kuonde rombe go magala moro sani koro lok mana kuonde mag chiwo pesa ka gihum nono kuno bende koro milionde modhaw ma jotelo go osebedo ka koro pogo wuokie to jopiny to kwit chenro go mowinjore ka moting'o mago mag thieth kod ma oting'o kod ngima oganda ma pile ka pile. Talked about, which I now see they have completely forgotten tutaumia. Hauwezi kusema one term. Wote tutaumia. Hauwezi kusema one term na uweke tamaa mbele. One term na tamaa hasiwezi pelekana. Kama utaongozwa na tumbo, utachukua pesa hata wakati wa uchaguzi. Ni afadhali kiongozi au serikali haikupatia hata dururu, lakini inafanya kazi yako. Ukiingia hospitali ukute nini? Dawa. Mtoto aende shule bila malipo. Rais Kibaki hakumuletea pesa, hakuitana State House mupige laini mpatiwe nini? Pesa. Lakini joto Kajaloko marwa na Bella Aching. Bit kulutino majaber.